Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto medo dhi nyime koda limbe mare e piny nende mar Italy kama otimo twak koda jotelo mopogore opogore mawuok e piny nende wi winjruok makare e kind piny Kenya kaachiel koda piny nende mar Italy kanyakla koda chenroge mag dongruoge mopogore opogore. Ka otwak koda jo Kenya modak e piny onogo onyiero malich mokalo wach nendo mar ng'anyo mabende obagi koda kweth makwedo piny owacho odiochieng' ma kawuono e pacho kende ma oyango ni onge koda pek moro amora kata mbi ka oyango ni ng'anyo ok nyal duoko piny nengo modhi mabende okele koda lweny mantiere e kind piny Amerika kaachiel koda piny nendo mar Iran. Plan. If you ask them, what is your plan? Ruto must go. How is that a plan? How is it? It is stupid. I mean, what is, you know, I'm yet to hear them give us an alternative plan, you know. There is none, you know. You saw the other day when we had this challenge of war in the Middle East. And naturally, prices of oil products would go up. Everybody expected that. Not in Kenya, but everywhere. And then you hear somebody saying, oh, we should go and demonstrate. Really? How will a demonstration bring down the cost of oil products?